Josiasa mag duond bura mar ODM ogolo duondgi oko kendo loso ewi okang' mar duond burano owinjore okaw e twak maggi ma ochalo kagima ne ok giwuoyo e dwol achiel ma kuomgi omako chung' ni ODM nyaka sir jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro, ka moko to wacho ni ODM nyaka bibed kod jachung' e yierono. Jafwambo Cynthia Onyango ntiere kod ler. Penjo osebedo mathoth ewi kaka ODM dhi bedo bang' ik mar Raila Amolo Odinga ma osebedo gai mar duond burano kuom higni 20 kendo osebedo kataye kinde ma wi jotelo mar duond burano ochako dhi matek. E kinde ik mar Raila Amolo Odinga kendo e lela e nyim oganda makwar, jotend ODM ochiwo duondgi ka pek mar wach en achiel mar jokanyo to kod wach motenore gi siro sirikan manywanda. Dibed ni nitiere pogruok e paro ewi chung' mar ODM. Ruth Odinga ma en nyamin Raila Odinga onenore motugo wach ewi chung' mar ODM ka olero ni ODM dhi medo chung' kanya achiel kendo kwayo jokanyo mondo med makore kanyakla kaka joka ng'ato kendo gibed kama gintiere. We cannot have an ODM ingine huko, another ODM being led by some other people, another ODM being led by the few people who think they own the party. ODM belongs to all of us. Some of you who want to take it now don't even know how we started ODM. ODM in Mala. And we are going to go to any negotiation table with a strong, united, one ODM. Jagoro mar ODM Edwin Sifuna to omedo jiwo duonde ewi wach ma osebedo ka owacho ni ODM nyaka dhi bed kod jachung' malaro kom jatend piny e yiero mabiro. This is not the time to push divisive narratives in ODM. This is not the time. Mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. Sifuna wacho ni mano emane dwach mosenindo Raila Odinga. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. The legacy of Raila Amolo Odinga will not be kept by mere speech. Speechifying would not be enough. It is to make sure that the gains we have made will never be lost. Jotelo mamoko moting'o Leda Maolekina kaachiel kod John Mbadi umako chung' ni ODM dhi medo bete sirikal kendo tiyo kodgi kaka Raila Odinga ne osesiemo. Before Baba went, he showed us the way. He brought us to the broad-based government. And I want to tell you, that is where we are. And Mr. President, I want to assure you that, we always say that Baba is right. Baba was right when he was alive, and Baba is still right when he's lying and when he's in heaven. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you. Ka jakom duond burano Gladys Wanga to penjo jopiny ni kinde mapek makama oneno en ang'o ma Raila Odinga do timo. First with a decision of exclusion or inclusion, what would Baba do? He said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. Ikinde mapenjo pod nitie ka ODM dhi wacho dhok achiel, Junet Mohamed ma en jatend kweth manok to yuago josiasa ma Raila Odinga osebedo ka jolo. Kendo yuago gi ka kie masani odong maonge wuoro. Wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha, lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana. Wale wameongea hapa yote wamelia. Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao.
Orphans ziko mingi hapa hata roho yangu ikarudi nilipoona orphans vile umelia hapa. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba's speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Jalupo gai mar ODM Abdul Somad Sharif Nasir uchung kar kende kendo nyenyo elela ni yiero malo 2027 duond buch ODM ka okoriwore kod sirikal to en ema odhi bedo sirikal. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura. September we are either in government or we are government. Joey! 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 But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.